mag kedo kod lokruok ma kor lwasi. Piny owacho ojiwo jogo ma hikgi osechopo 7 kod jogo modak kod ng'ol kod nyithind kiye mondo wuog oko mondo ondikre chenro mar Inua Jamii makoro dhi nyime kaunti ma Migori. County Commissioner e kaunti no David Gitonga kaachiel kod apisas mochung' ne ngima oganda social protection e kaunti ma Migori Betty Amondi wacho ni chenro mar ndikruok dhi nyime makare sub counties duto e kaunti ma Migori kendo jiwo oganda mondo rwak chenro ni. Gitonga wacho ni piny owacho dwaro neno ni jogo duto ma hikgi oromo 70 mantiere kod ng'ol kod nyithind kiye ondiki e bwo chenro mar Inua Jamii mondo mi giyud omenda maromo shillings 2,000 kowuok kuom piny owacho dwe ka dwe. Gibiro e kinde mar riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo chenro mar ndikruok oter nyaka e kor gwenge mondo jogo ma igeto gi chenro ni oyud yot. Jagoro mar riwruok mar oganda mong'ere kaka Migori Civil Society Forum Titus Orwa dwaro mondo chenro mar chudo ma jodongo mondiki e Inua Jamii otim kokalo e simu kata oternegi omenda machiegni kodgi mondo kik gibed gi ka giwuotho ondamo mabor ka gimanyo chudo. Offices and get yourself self-listed. The older persons, you don't have a number, it is mass registration. But for the persons with severe disability and the orphans and vulnerable program, we have targeted numbers which will be shared with the sub-counties officers, and we are able to get these numbers. The cabinet made a decision to ensure that they recruit 500,000 additional people to the Inua Jamii program. So what I can say that we're targeting people over 70 years, 70 and above. Kik ng'at mora mose tieko higni 7 kadhi mbele we moko ndiki. To ka nitiere kwan moro ma sirikal ogoyo ni ina constituency dwaro joma kama, ina ward dwaro joma kama, kwano no kik tigo nikech ka oti kode to dhi oyud ka jimoko nitiere ward mang'eny gin gidhi dong gidhi kanye. Jaduong' ma namba mare mar simu ni e nyinge mar Safaricom ng'ani yorne pesa ne e simbe direct mondo ginene pesa modhi tiyo godo kor ka wuoth kik cham pesa na ni te